Ramogi? Mana dier, Joyce, nitie le moko mar endangered and threatened. It is true ni ginyalo bedo extinct koko ketgi malong'o. Wan gi le kaka rhino. Rhino en le ma ji mang'eny dwaro sana madwano timgo ohala mondo giyud pesa haraka. So population ma wan godo osebedo ka for quite some times ne dok piny nikech poaching. Sani I can proudly report ni KWS osebedo on top of issues of law enforcement more contain issues of poaching. Masani gima wasetimo mondo this population thrive no set up sanctuaries. To sanctuaries mwatimo gi waketo gi ei parks to migi maximum protection mondo allow population you grow. Sani I report ni sani Kenya's high sani wan gi karibu rhino population karibu 2,000 ma wan gi mar black gi white species. Gimomiyo ma otimore nikech serikal noneno ni koko protect leni to the future generation ok bi bedo gi this population. So no migi maximum protection mondo gi grow pole pole. Ma for the last over 20 years numbers will also grow from a very low level. Masani we can report confidently population mara karibu 2,000 Kenya kai. Ma is a bigger population kata within the region of East Africa. Gimomiyo ma otimore mondo kik wawit lege. Otimgi across the republic, ntie parks moketgie. Savos being one of them, Meru, Abadeas, Sauli and whatever. Nitiere kaka even roan antelope, mayudore e Roma. There was a time my population in the thote. Koro gima watimo, wasecure the place. Miyogi proper protection, guided by our scientists. Nikech gima watimo must be science driven. One get researchers, manage. Sani population gi also grow. To grow in a way that now we will make sure in the coming years what we are ketogi areas moko makoro gina bedo free range. To katamano mang'eny sana. To mani gima pro katamar elephants. There was a time ma poaching nerach sana. Ma we almost lost a big population. Lakini sani population also grow. Ma we have almost 43,000 across the republic. Census manwatimo machiegni nyiso ni our population is healthy and growing very well. Gigite oktimre ka onge input mar jopiny oganda modak but kuma legi ntiere to bende dwaro ni mondo resource mang'eny otim mondo migi protection malong'o. To magi te watimo through awareness and research guided. Ayadwan wakao yo marwa mokuongo etwak marwa mokuongo e chenro mar piny nyaka Ramogi Ojuang wakao mana yo madundo gisani ka waduogo e tielo mar ariyo.